Nyato wacho kanyo ni neno ka gima koro dhi dong kende nikech kata mana weche mag Azimio chik notuone ni bang' kisebedo president mise retired dweche 6 ok onego bed ni idonje siasa gi kori. Oketo Azimio kanye. Kalonzo Musyoka nitiere ka gi joma moko bende kato bende jogi nosegolo statement margi ni gi support bid mar jakom. To keto siasa mar ODM kanye. Jo nyocha ko wuok ko wacho ni en gi baba podi. Jisebedo ka bende jo ni kanye. Aparo ni vieje kapok wadika mas siasa no kete Azimio kata ODM. Apa ni gima onego jawinjo wa ong'e ni kichunge komni to ichung piny ema nominate. Manyiso ni jakom en candidate mar Kenya. Koro nyiso ni kata Uhuru Kenyatta be kane dwaro ok onyal dhi kaka en wuon Uhuru Kenyatta. En piny no ema nyaka timang'owa ema tere. Nkech kura mar pinye nadi en achiel. To nyinge nyaka giter. Koro kata kindiko ni keto application piny ni nyaka chung kodi mawachi ni mae candidate mwatimo nade mawakete. Momiyo ni Jokana chako nowacho ni gi Eastern Bloc ni nyaka jotend piny mar East African Community yie kode mondo giwachi ni wan kama wasedhi mwabete wawinjore ni koro mae candidate manyaka watimang'o manyaka watere. Nikech sani ni winjo kiwacho ni South Sudan nigi candidate ne ambassador iluongo ni Albino Abwong mane en MP ma National Assembly ma South Sudan to be nyocho entiere Pan African Parliament. Koro nyaka gibed gi consensus magiwachi ni ya one East African Bloc watero ng'atadiwa ng'atachiel. Eka koro chako lobby mani neno kane Fred wacho ni Raila bro wacho kanchi neno ka wandiko mbele kanyo. Ne wacho ni kata mondo ne jakomo wuog mawacho ni an kora golora kaka ng'atachiel madhi ng'iyo komni. No kuongo ng'iyo moneno ni William Ruto gi sirikal ne otimang'o manyiso ni nyocha gisewuok mbele nche gisekwanyo ng'wech magisedhi mantie pinje mane gisetimang'owa ne gisewuoyo godo maginyiso ni wan mae ng'ama wadwa timang'owa wadwa ni mondo wakelnu mondo umiya ng'owa uyier kaka jakom mabiro manyien. Koro mane gima ne nyaka bed confident moneni adieri ok en tugo nyaka ne wawinjre nikech ing'eni kata kano Basanjo biro kane wawacho wach bura mar Basanjo gi jakom gi William Ruto Mombasa nitie mbele kanyo mane wawacho ni Mama Samia Suluhu gi Jakaya Kikwete no biro ka William Ruto no luoko gi ndalo mane koro wane chuny anti protest mane no dawuoyo kodgi mondo gine kaka giloso wachni tineno ka romo no nokotimore. Mama Suluhu no biro ka gi Jakaya Kikwete modhi maboro no kobiro to kata mar Jakaya Kikwete kani neno kano otimore mar Obasanjo kano otimore ni neno mokongo ka joka William no tamore mowacho ni mano miriambo onge bura mano timre to mana kaka ni joka Bonyo no wacho kae ni ya jogo no romo ji ariyo no sewinjore motieko gimoro amora. Koro wan Jokenya ni timonwa gimilongo gi kisungo ni managing nikech ing'eni bok nyadhir Jokenya ching ni ing'eni ne waromo to wawinjore kama ma olemo mwadhi kawo koro were uru dhi e street nikech ndalo kane weche ng'eny ne nitiere wach mar cost of living mane Jokenya dwaro ni mondo timang'o ong'ine gi temi neno ka nadko ni notimang'o no wuok lakini mar jakony ni to ni wache nyuma ya tent nikech ni neno chakre nche yiero bi kanyo cha jo opposition wacho wach mar electoral justice ne giwacho ni wang'ni ok gibi another handshake ok gibi donjre ang'owa e handshake manyiso ne giwacho ni sirikal ni pod wabro ng'iyo gik ma sirikal timo to bet mar jakom dhi e AU ok bi mone ng'iyo sirikal nikech nyocha wuoyo gi minority leader Senator Stewart Mazayo neno enose serve Pan African Parliament to ne watemo ng'iyo ni nitiere bede ni nitiere chik mabro tamo jakom dhi mbele gi siasa ma Kenya ka kata mar bete chamane to no wacho ni king'iyo mano onge en mana ni tij chakidhi ten gima tuoi kaka CEO koro manyiso ni ine manyaki bed ni tidhi balance nang'o ibro ma endelea gi tiji mar EUcha to dala kaebe ibro chiwo nade to na neno ka Junet Mohamed minority whip mar National Assembly no sengeko gino kane entiere korgi Migori kucho kata chairman mar chama John Mbadi no sewuoyo magi wacho mabe ni gidhi luongo bura mar chama wache ni chakuchero jo chama wacho ni gidhi luongo
luongo bura mar chama mondo giwachane wach ni mondo gine ni to chama di tare nade to gibro dhi mbele kanyo nade nikech ing'e ni sani nyaka ni announcement ni wuogi waneno jok moko mabe koro osegolo wigi mang'eny moko be ntiere mancholing mabe koro sani koro wacho ni koro sani koro wang'iyane ni to wachung' kama nade koro aparo ni confusion mantiere nji neno ni jakom no wuok kende en mana buro minjo kiwacho ni onge gima onge coincident en gima nosepang manose tiek te ne girito mana the opportune time lakini campaign to ne dhi mbele shuttle diplomacy osebet ka dhi mbele mo kata ni kane Mudavadi manche Mudavadi ni bondo ok ni no wacho gino bondo ni kano ochakore manyiso ni ndalogo ne oseyudo kane giseyudo confidence mar leaders mag continent mosenyiso gini kele uru wadhi timang'o wadhi support jakombe wacho ni gi network mare no se dhi mo reach out mo wuoyo gi jok moko mo ng'e ni kama ntie mo se pimo pap mo yudo ni kama kora ntiere ni an sure bet koro kata kano chung mo nyiso jo Kenya to no ng'e mabe ni koni to ng'e kona motimang'o ma entiere ero kama weche thoth ka jo madongo akiri mai chuny wach kawuono nyakwara mga jwang'